Nyime nyasi mar Jamhuri e kaunti ma Migori mane obag e skund primar ma Rongo ne orochore kuom maloyo dakika 30 bang' ywaruok muoch e kind johera mag josiasa. Kaka jafuambo marwa ma Migori George Malero, moko kuom joherago ne wer kayango ni gin johera mag jaod bura ma Rongo Paul Abuor, to mamoko ne gin mag jago ma nyinge Nelson Adoko maliekore ni geto kom od bura ma Rongo. Kata bed ni en nyasino mar higni 61 nyaka ne piny Kenya yudo uhuru, oganda mane ochopo e nyasini e kaunti ma Migori, nyasi mane obag e lap mar skund praimar no Marongo e sub-county ma Rongo to ne onge uhuru. Josiasa mathoth ok noyudo thuolo mar chiwo twak maggi bang' ywaruok mar siasa muoch e kind joherago ma jobondo ma Rongo Paul Abuor kod joherago mag Nelson Adoko ma bende liekore ni dwaro komno e yiero maduong' ma bende biro. Leo ni siku ya taifa na nataka tuelewane. Askari wako na uniform waende pande ile. En ywaruok mar siasa mane ochungo nyasi mar Jamhuri Day kuom kinde malo dakika 30 ka ji dhirore koni kaachiel kod kocha. Obila mane ol kar kwan gi ne otemo duoko piny liet mar siasa mane othiro nyasini, kata kamano ne omuomogi. Ne ochuno gavana ma Migosi Ochilo Ayacko maber noywore nyasino mondo ne okaw turufuong' kendo wuotho ir kweth ariyogi mane siro jobund Marongo Paul Abuor kod mago masiro Nelson Adoko mane yware kendo konogi mondo giket kwe mondo nyasini ne odhi nyime. Emomiyo bed abeda piny, ng'ama owacho program ne matin ok oketho, ng'ama omoso ng'ato ok oketho. Donge kamano? Rongo ka maru, wabende e jo Rongo go, wakwau e jawa mantie ka, beduru abeda piny, onge gima oseketho, eh. Beduru abeda piny, beduru mayom. Just relax, bed abeda mapiny. Jobund Marongo Paul Abuor ne oyudo thuolo mar wuoyo bang' kwe duogo matin, ka bende ne owuoyo kod ich wang' mathoth. E kinde twak mar Paul Abuor, kweth masire ne pamone ka kweth masiro Nelson Adoko to ne ochuoyo wer ma bende koro kwede. Nikech sa ne ringo, to lwasi ma kanyo bende ne opong' kod ich wang' kaachiel kod koko. Ne ochuno mondo kamisona mar kaunti ma Migori Mutua Kisilu mondo ne okaw chudi kendo somo ote ma jatend piny Kenya ka oluore mokete diere kod obila. Before 1963, for the colonial right. After 1963, they became the right of their citizens. Gavana ma Migori mane ogolo twak mare ma ogik ne okwa josiasa kod oganda duto e kaunti ma Migori mondo oket kwe kendo giwere kod siasa ma omondo. George Juma, Ramogi TV, Migori.